Kang'adi mana matin Charles, wach machielo bende en wach no mar taka. Makori wacho ni nitiere kaka taka obiwore ahinya e chiro ma Kibuye kanyo. Penjo, en ni chiro ma Kibuye kanyo, onge jogo ma seche moko ondiki mowinjo bed ni yweyo chiro pile ka pile, kata onge kuma nuyango e kinde makoro ne uyaw chiro ma Kibuye tok kanuse lose, kata nuse duso sura mare. Onge kuma nuyango ni ka imibo bed ka iwite taka, kosa ang'o matimore, Charles? Korka taka Joyce, ler mar chiro, mar ywecho, mar yweyo kama ng'ato ka ng'ato tie en responsibility mar johala ka johala. Kuom mano arrangement mantie chiro en ni johala organize kaka yweyo chiro, tikao taka no tiketo kama waketo ayanga within the market. Iole kanyo to wabiro evacuate, tenene wabiro gi lochwa to wagole kama ochoke no to watere kasese kuma evacuation makamano timore ndaladi, timore pile ka pile, koso timore bang jumbe, koso timore bang ndaladi? Wantiere gi program maluoro ma ka kanyo pong to lochwa biro to kao to tero. Koro ok en gima watimo as regular as possible mondo kik opong moyeji. Tado mondo mi awach gimoro kae. Koa chien ka wasebedo gi situation e chiro ma johala moko otimo gima intentional. Ni ka giseywayo chiro to gikao taka to gidhi to gipuko e parking. Ka idonje chiro tinon ka e parking won kama mtokni go pake, nitie kama taka ema koro ni dhi tidhuro e wi parking won teni koro waweyo kumono beni itere taka to wapuke kama ok ber. Mano ne en practice ma ok ber, kendo ncho watemo wuoyo gi johala kabisa mondo gine sense ni ler en responsibility mar both parties. Wabiro mondo mwakawe to onego wakawe kokete kama ber. Koro mano nyocha wabedo gi gwenyruok matin kod johala kuom puko nyocha ok en wach maber. Makmana ni tijwa kaka county en ni wa maintain ler, wa evacuate takataka ni pile ka pile kate thuolo mowinjore mondo kik ogingre kaka nomedo gingre no. Haya, kwa